Nyakora Jua ng'anyisi ni bang' yweyo madundo tabro bedo kabedo piny mar mondo mi atai e twak e chenro mar mbako romo kinyi makawuono. Mbaka mawagoyo Nyakora Jua otudore kod twak ma jatend piny Kenya William Ruto kotene kod ogai mar ODM Raila Odinga. Nyaka sani koro nowacho ni kochakore wuok tich juma manyien tibro bed ka ibago twak makamano bro bedo ka kelo kanyakla rowere 50 kachiel kod joma moko 100 mawuok e sectors mopogore opogore mar mondo mi watwagi kotudore kod weche mopogore opogore manyalo keto piny Kenya obedo kod kwe ahinya to bang' ng'anyo mathoth monwaneno e jumbe mokalo chien mane sundo telo mar piny owacho mano mar Kenya Kwanza. Kata kamano kotudore kod mano nyaka sani waseneno ka paro mopogore opogore nyiedhore lela kotudore kod twak makamano. Rowere mag Gen Z magin achiel kuom jogo monego bed ni bede twak makamano gin gisewuok oko ba giwacho ni ok gisir twak makamano, ok gidwa twak makamano ni kama piny Kenya osechope gi sani ok gidwa ni jasiasa moramora odonje chenro magi ka giwacho ni gigo magidwaro en telo makare kedo kod wechego mag mibadhi kod neno ni piny Kenya osudo mbele e yo makare. Kata kamano nyaka sani bende waseneno riwruog siasa mano mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance bende nyaka sani wanyalo wacho ni nitiere pogruok e iye kaluwore ni nyaka sani wantiere kod duond burano mar Jubilee kaachiel kod mano mar Wiper gin bende koro gisepogore gi chien ka giwacho ni jatend piny Kenya William Ruto kaachiel kod Raila Odinga ok nosumo paro kowuok kuomgi kapok gidhi e lela wacho ni koro giluongo twak mano miluongo kanyo kod dho ngere ni national dialogue ma ichano bed godo e pachoka. Penjo maduonga manyaka sani koro wapenjo ni en twak mane madwarore e pacho kae to twak makamano ibro bed kitwage kotudore kod weche mage to bende obro bedo konyago lemo nikech kinde mang'eny kata thuolo mokalo chien waseneno ka piny Kenya nitiere kod tungni maka kod kacha to Raila Odinga ma bende wang'eyo nosebedo kaka jal mapingo piny owacho kuom thuolo malach kinde mang'eny jogo mantiere sirikal jaluonge to bang'e ka gisebedo e mesa achiel ba gigoyo mbaka jopiny jawinjo dwaro margi kae to piny kwe wang'ni bende pod obro bedo kokwe kose jo Gen Z oramo ni oyo wan twak makamano kwadwa mane momiyo kinyi makawuono Nyakora Jua ngabedo jahawi kaluwore na ntiere kod welo 4 e studio marwa e county ma Nairobi kae kapok wadhi mbele kod twak marwa yiena mar mondo mi arwak welo ma wantiere godo to kaluwore ni antiere kod nyadendi achiel mane kinde yawuot onagi adek mantiere godo ene madwa na chak kode oyawre Rachel Omoli chiu nade kinyi makawuono isiro twak kose oyo mana mapiyo piyo ka wachako. Erokamano Joyce. Twak to negi folds ariyo wanyalo wacho ni wasire on the other hand to kendo wawacho ni bende ok wasire ahinya. Kalure ni kineno kaka sirikand Ruto se operate wachalo kagima joma koro biro sanitize joma koro biro luoko richo kineno kaka nyocha baba otudre gi mane kerwa Uhuru Kenyatta ka gisewinjre koro richo mane nie e regime mar Kenyatta noduoke wi baba duto. Omiyo wan kaka jo-Azimio anyalo wacho ni ok en gima wanyalo rwako ahinya nikech wachalo kagima koro wadhi luoko richo cha en gima ber ne oganda wa kwa biro kanyakla mondo wach gik mahinyowa mondo wanene to wanyalo tero Kenya mbele inotwe make manage kanyo kikidhie chuny twak ahinya pod wantiere kod thuolo Newton Ogada machiegni twako kinyi makawuono chiu nade achiwo ber kamano kuom luongo kae mondo wagombaka ok anyal tiro twak sechegi kech en sama pod dwaro mana ni wayud ratiro kata action bedi ing'i maber ni jowa moko pok oiki jowa moko pod nitie osuptal ok apar ka wanyalo bedo gi twak mar winjruok ka jomoko pod nitie gi lit koro an ok anyal siro twagni e sechegi. Aya machiegni nye twak mar okinyi makawuono Robert Owuor machiegni twak ichiwo nade achiwo maber kamano kubro ka wagonyo isiro twak oso kisir ng'eni twak ni anu wasire mana ka gigo mwadwaro osetimore nikech ng'eni kuom ndalo mang'eny e siasa ma Kenya wasebedo ka iwacho ni wadhi watwak wadhi warom kumoro kaso kendo gik moko nok to makargi koro wang'ni ji oseramo ni twak ni anu wasire mana ka gik ma wasewachogi waneno kotimore eka dwa yie ni kara twak ni nyabedo mar adiera machiegni nye twak Kennedy Ondiek machiegni twak ichiwo nade okinyi makawuono. Erokamano Joyce chiwo maber mak mana ni kapok adhi wachno to adwa kawo thuolo makende mondo atim mos kuom lal apoya mar jang'ad bura Justice Majanja mane oninde bade
to bende kendo jadolo mang'ongo ahinya Kenya ka Pastor Kiuna bende noninde bade Kenya waywago jok ma dongo ahinya bende atimo mos ne tho mag vijana mopogore kaluwore gi maandamano manyocha gin go ma Gen Z. Aparo ni kaka Kenyan kendo ng'ama kedo ne weche mag oganda e yore mopogore atimo mos ahinya mondo akaw thuolo noero mondo atimnegi mos kaka familia kendo jo Kenya mangima. Maduong' ana support twak ma sani oluongi nikech wang'eyo waduto. Aparo ni ang' nwa delve much into it ka wadhi discuss, but wate wang'eyo ni mesa ni endi mokwongo ken balanced, in gi jo Azimia adek, koro nyaka ing'e ni aja UDA kenda ng'at achiel. Sama ang' ichiwo time, adwa demand for the rights of our wing mondo mi ang' ayud more time than them nikech ing'e ni gin ji adek. It's good to make your request mapema. At the same time, adwa wacho ni wan gi political problem in the country and wan gi managerial problem in the country. Koro, ere kaka wa solve managerial problem to ere kaka wa solve political problem. Penjo bende bede ni ere monego be ni kedo godo mokwongo en political kose managerial. Is it political or managerial? Koro aparo ni mane maduong' momiyo ang' ka ng'ato tamore support mbaka mowinjo go kaka oganda mar Kenya to biro wacho ni odwa miyo political solution koso odwa miyo managerial solution. Machiegni urai nye twak okinyi makawuono. Nyakore mogia jong mana kaka iseneno mage yawuot luo kaachiel kod nyaro nagi mantiere gode twak okinyi makawuono. To in bende kaka pile ok wawiyi oko inyalo tudri kodwa kichwalonwa penjo paro ote moramora kokale namba mar ote machuok 23600 kaka pile mbui maro mar Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende inyalo tudri koda kokale Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Kapok wadhi mbele kod twak marwa ahinya, dago mar mondo mi awinjane kaka jatend piny Kenya William Ruto kaachiel kod jatend duond bura mar ODM Raila Odinga noloso chieng' mane giromo mano e kar romo mar KICC Bore Nairobi ka kama koro ne giwinjore ni bro bed ka iluongo National Dialogue e pacho ka. We wawinjane mondi. We have agreed that to bring the country together for the purposes of working on the issues that are of priority. We have agreed that a dialogue is the way forward. We have agreed that a membership of 150 representatives of various stakeholders, 50 of whom shall be young people of Kenya. The other 100 will be representatives of all the other sectors. We've agreed that we give people an opportunity to be heard, to express themselves, to come out with the grievances which are actually ailing our country today. The issue of unemployment, issues of corruption, the issues of ethnicity. Hai mano jatend piny Kenya William Ruto kaachiel kod jatend duond bura mar ODM Raila Odinga kane giloso mano e kar romo mar KICC Bore Nairobi ka mana seche machuoka bang' ka jatend piny Kenya William Ruto noseketo koke mano e paro mar chik mar weche mag yiero e pacho ka. Winjo kanyo kaka jatend piny Kenya William Ruto kaachiel kod ogai mar ODM noloso. Achak kodi Newton Ogada, bendi paro ni en gino makare ni twak en twak mabiro bedo ka konyo jopiny adiera kose seche moko nyalo beda ni en mano mar joma nitiere telo kata jogo mantiere pau siasa manyo mana lemo margi nikech nyaka sani koro liekore no nyalo bedo ni en sirikal mar barwa bar ma kaka mano asenene kinde mokalo chie. Mokwongo adwa timo mos ne jok manyo wito nyithindgi, jok ma pod nitie osiptal mayudo thieth kaachiel gi joma nowito mwandugi kaluwore gi tungni mane nitie Kenya. Aparo ni twak ma wantie kawuono ni kata mane president gi Raila obede gin gik moko ariyo mopogore. Piny mar Kenya pok otieko even week achiel gi nus kane jawuotwa gi nyithindwa manyiri ne nitie ndara kamanyo their right. Aro ni kapok wadhi kanyo to wadog chien gi omiyo nyicha tabu obet. Tabu nyicha obet ni kano okel chike manyien mag weche mag pesa mar pinywa ka
to nje ji reject gi ma jowa notamore modhi e ndara mowacho ni kik ukadh chikegi e od bura nikech ok gidhi favor wan gi budget manye wating'o ma pod turowa ma pok watiekogo kumedo machielo to kwadhi dhi maber. Gini nochopo it ji te. An wuon naonge Kenya ka but nanyalo nene gi kuma ne antie. Nanno ka nyithindwa otamore chieng' mokwongo nobedo very peaceful demonstration mane gitamore ndara ni ok wadhi yie chikegi mondo kadhi. President William Ruto ne nitie Kenya ka sechego, jood bura ne nitie Kenya ka sechego. Ne gidhi mbele magi kadho chikegi. Ma kadho chikegi moketowa e chandruok ma koro wantie nyaka sani. Nyaka ncha Ruto tamre keto koke chik ma en manodhiro mondo mi odhi okadhi e bunge. Inyalo paro speech mar William Ruto mokwongo. Nowuoyo ka en gi ich wang', nowacho ni jok mane nitie ndara ne gin jokuoge, ne gin jok maricho mane odhi ketho ratiro mar jo Kenya. Mano wacho ni mago jok ma dwaro ni mondo bedi tweyo, mago joma onego bedi tweyo treason. Chieng' mar ariyo wachako neno ka ochako wacho ka koro kete wuoyo, ochako wacho different thing. Chieng' mar adek bende koro yie winjore gi vijana gi. Chieng' mar ang'wen koro nitie dialogue. Aparo ni dialogue enyewe ok en gima rach ne piny owacho mar Kenya. But sani ok odwa dialogue nikech dialogue osebedo Kenya ka all the time. Gima wadwa ni mondo timre. Nitiere agenda mane agency okete table ni nyaka watiekgo. Namba achiel corruption mantie Kenya ka. Nche waneno ka ministers waringo gi ndege. In fact, wanyalo dok chien ng'e ni chieng' mipidho yien. Adwa chako gi kanyo endo. Iyudo ka yien ipidho gi ndeke. Yien en siling' 5 kata siling' 10. Ogol ndeke 8 ringe kor yamo kadhi pidho yien. I can witness maroma Homa Bay County. Aneno ka Murkomen to gi Omolo obiro pidho yien achiel in Homa Bay at a coast magibiro gi ndege kanyo. While ng'ama pidho yien ni to dok dala gi siling' 200 kata siling' 300. Mane kama piny mar Kenya ochako we gudo reru. Jowancho kelo report ni just a mere MP dhi rambe to golo $20,000,000 kata $2,000,000 kata $5,000,000. Well, jok migo negi rambe gi igo rambe ne kanisa. Nyithi kanisa gi jogi to dok dala maonge gi pesa. Gin gidok nindo kech and while gin magichulo tax. King'iyo difference mar ministers wa gi jok ma nitie piny manogo kura. Nitie pogruok maduong' ma ok inyalo yudo. Nyithindwa nje wacho na pana nitie kuma Kenya dhi godo marach. Nyaka watamre this finance bill 2024 ma wakon president na pana jok mon wayiero nwamiyo power kokalo kuom kura. But ne ok wamiyo gi power mondo ginyanyasa wa. Jowa notamore gini nokelo tho kane waneno. Police nonego ji maonge gi makosa. Police nonego nyithindwa mantie gi flag gi kitamba marachar. Joma ok are not armed en mana gi simbe kende. Jogi nyonegi. Ne ok gichung' ne giwacho ni afadhali wathone piny to wanwang'o lokruok. Nyaka sama wuoyo ni jowa machalo Rex gini ne oiki juma mokadho. Moko pod ok oiki. Ng'e ka bunde omako nyathi ma jahiga 16 jahiga 10 e Nairobi ka. Nyathini endi jonyuol ne pun tiere gi rem, pod gin tiere gi kuyo. Nicho kon President Ruto koro beta ang'o monego bed ni timo kopogore kod luongo twak manyaka sani koro luongi. Twak ni ok dhi konyowa. Wako kawo action. Jo Kenya ok ngokawo thuolo margi molo jotendwa. Ahero Raila kendo mano ng'ata. But sani ok en time mar dialogue. Ok ngokawo thuolo wago mos ne joma nowito nyithindegi. Wadhi walemgi kata mana e utegi. Waik jogi. Wang'e ni sirikal mar Ruto ni be otimo gi kanye wawacho ne nikech dialogue ok dhi konyowa. Ka minister manokwalo to pontiri office. Recho in korka kori ni wacho ni twak makamae nyalo bedo ni kumoro achiel nyalo bedo makare, kumoro achiel ok nyalo bedo makare. Iwacho kamano nikech ang'o to twak makamae bende ene gino ma jo Kenya dwaro gi sare nikech nyaka sani wanyalo wacho ni nyalo bedo ni jatend piny Kenya William Ruto omanyo yore ma analog mar mondo mi ked godo kod masiche momake gi sane kalore ni nyaka sani luongi ni masiche nikech nyaka sani waseneno ka jo Gen Z okete tesre gikete ka gi kama kotimo gimoro to semake gikete ka gi kama timatima kama to se dhi e mbui kacha nikech nyaka sani wang'e ni mosruok emosebedo ka kelo kwe pacho kae. Kata kamano ang'e ni ne en gigeno ni gima ne gitimo KICC gi Raila ni koro bro bedo ka duoko liet piny to nyalo bedo ni koko liet oidho malo nikech kata bang' mano tinde Gen Z wacho ni ne gisemoso Raila e yore mopogore manyaka sani bende koro Raila osewacho no nyalo bedo no nyalo loko pache. Wach mar dialogue en wach ma a bit sensitive if I may say.
nikech mokwongo gimomiyo wacho ni I support ni ayie gi mondo jopiny owuo en ni kwadok piny kocha chien to wayudo ni achiel gimomiyo kata Gen Z gi ne protest and the freedom ma nokel gi wuoyo machal kamago. Iparo ka Agenda 4, it's an initiative of a similar process. Idhi chien ineno NADCO process manye last year because of Finance Bill 2023, sorry. Tineno ka waseneno bere twak ma oriwo different political players ma okelo ber ma bende moko achiel kuomgi ema nomiyo jo Gen Z botimre nadi wuok. Emomiyo wacho ni ok wanyal wacho ni ok wadwar twak completely. Nikech ber twak bende watimre nadi wang'eyo. Achiel kuomgi wacho osekelo kwe. Momiyo wanyalo timo, wanyalo wuoyo kendo wanyalo ng'ire kendo wanyalo bet kamoro achiel wago mbaka kata watwak kaka oganda. To adwaro wacho ang'eyo ni an jazimiyo kendo bende ang'eyo ni wang'iyo gima ne jatendo osewacho. En adiera ni twak ber. But sama wuoye sani bende en gima nyalo konyowa sani. Gimomiyo aneno ni ok en gima dhi konyowa ahinya nikech nyocha nyithindogi osekelo kwayo margi. Ne gin gik moko about chiko. Momiyo gitimre nadi? Momiyo ok gidwar ni finance bill odhi mbele. To wan bende wang'eyo kaka jolony ni onge country mora more buo piny ni mose overtax its citizens to prosperity. Achiel kuom gima nomiyo ji dhawe ni overtax wa ok wanyal dak kamae. To bende onge accountability, onge transparency e yo mitimo gang'o e yo ma uran godo government. Tawinjo kondiek be wacho gimoro maber ni ok wawache ni how do we politically mitigate the issues? How do we managerially mitigate the issues? Ang'o mamono Kenya kwanza? Wacho ni wasewinjo ywaku nikech ywak jopiny miluongo ni multisectoral forum ni. Nyocha kitliko finance bill jopiny nochiwo pachgi duto kalure gi nyathi matis, Gen Z, millennial, Gen X, jomadongo, jokanisa, manufacturers, all sectors were involved. So in mane midwa chak iluongo kendo mondo ichak itwaggo nikech jowa molony e yoregi mopogre opogre ema jocho chiwo twak gi e bunge cha. Kuonde moko be nudhi Homabay, udhi Siaya, udhi kuonde mopogre opogre mondo winj niya jopiny wacho ang'o. To ywak jopiny en gimoro achiel, it's high taxation. To kata kuse tax wa gi 2023 finance bill to kwane yo maber mutimango mutiyogo gomenda manyochu collect. There is no accountability. Erika kodwaro ni wan koro wanyis rais niya onego bedni ng'ama luwo chik adiera makende. Nikech waneno kata ka nitie court orders okolugi kata ko chiko wacho ni tim gima kama okolu. Sani nyomuoch ni koro dwaro ang'o? Odwaro kelo auditors. To wang'e maber ni sirikal nigi structures. Structures mag management mowacho ka. Wang'e ni wan gi structures monego bedni waluwo. Wan go Office of Auditor General. Ang'o mamono wacho niya ene mo audit gik moko duto ma sirikal timo. To wasenene kubiro oko kendo wacho ni there's a lot of wastage. Gima kama timre o advice nyoro anene gazeti makawuono ka Attorney General ywak ni kata chik sirikal anyis rais ni otim kama okotim. Ywak jopiny is very simple. Wawinja ne Kennedy Ondiek bende. Yena wach kama ni ywak jopiny is very simple. Emomiyo wacho ni there is no need of dialogue. Ere kaka rais nyalo ng'iyo wach mar police brutality, ere kaka rais nyalo bet more accountable to the losses we've seen, both lives and properties, ere kaka rais nyalo create employment mano se wacho no dhi miyowa 1,000 per year or 10,000. To bonyalo chung kawuono owachne jopiny niya kama chope ni kaka rais nasingra natim achiel ariyo adek to asechopo kodgi kama. Iwacho kanyo makare ahinya Kennedy korka korine mimulo weche ma otudore kod weche go maga politically kaachiel kod managerial ni onego bedni wang'iyo ni shida nitiere kanye kata obedo ni nyaka sani koro jatend piny Kenya William Ruto kaachiel kod Raila Odinga giduto gisiro twak mano mar national dialogue. Mane ma en tuo matuo Kenya monego bedni nono mokwongo kata ka pok wuok tich ochopo ma koro ji obedo piny koro wacho ni yes wadwa twak magi gik monego bedni watwage mondo piny Kenya odhi mbele yo makare. Joyce aparo ni
kawachako kata ka wachako to adwa kono jowa ni teko duto te marito piny katiba okete lwetwa kaka oganda. To e article mokwongo wacho ni teko duto te ni e lwet jopiny, to teko go inyalo ti godo achiel kachiel kata inyalo ti godo kokalo kuom jogo eko mwayiero e yorno mar demokrasia. President en achiel kuom jogo mwayiero e yor demokrasia, kata nigone kura kata nokigone kura. Wan gi gimiluongo ni Republican democracy madwaro ni sama ng'ato osegone ombulu kata kane ok isapote kata ni sapote, to en emokawo leadership for a period of 5 years. E Kenya wan gi period of 5 years, pinje moko en 4 years but mostly in 5 years, moko ben 7 years. Katiba mar Kenya e article 129 chako explain executive, wacho executive powers or belong to the executive, and they up to 130 nyiso what the structure of our executive kako winjo be ko telne gi president gi ministers mage ka giriwore kanyo ga attorney general to gi chief of staff mabedo kanyo ga secretary to the cabinet. Mano be wang'eyo ma wate wang'eni samodhi go ombulu kata kidwa goye na nondiek tingino ndiek dhi loso sirikal. Then wang'eyo ni katiba marwa bende bade mar 94 keto gimiluongo ni parliament mar. Then 94 miye tich mar parliament, wacho ni role of parliament en kama mopogi National Assembly to gi Senate, manyiso ni wayiero ji madhi kanyo. To kendo kidhi a 187 gire ka dhi mbele omiwa devolution, omiwa governors, momtien opogo Kenya, king'iyo schedule mar constitution opogo Kenya national government to gi 47 other county governments. Gimomiyo atemo wacho mae ni sama wadhi go kura, wago kura auchiel, manyiso ni wayiero ng'ama dwa chung'nwa kaka member ma county assembly, wayiero ng'ama dwa chung'nwa kaka governor, mwabi nyaka president. Nyiso ni problem ma Kenya wan godo, wan gi problem ma political. Mane main problem. Okawanye ne problem ma nyaka solve immediately. Wan gi political problem. Political problem marwa ni mane Gen Z temo badore ni gin tribeless, gin gi kia leaderless. Onge anything manya bedo tribeless, nothing can be leaderless. Kore momiyo wacho ni the political problem we have, jidwa temo solve through means moko mok nyalre, magisieko gi tribeless. Kenyan politics is tribal in the number 1. Koro Kenya bedo tribeless. Makata joma ni andamana, ka bire gima jamera wacho ka. En niya, jo matindo nyocho wacho, kaka owadwa Ogada wacho. Jo matindo nyocho wacho niya, ni finance bill no rach, wa reject. Mane lamo mar Gen Zs. Makoro timore bang mar rejecting finance bill koro ok en Gen Zs. Koro wadoguru tu wang'iurane niya, Gen Zs ema pod wuoyo, koso nitiere some political players ma wuoyo e tok Gen Z. Semo mi awacho ni our country wan gi political problem as the main problem. Tiende niya, sama wuoyo ni jois, nitie jomoko mago buch gi kama gigoye, gimanyo kaka gi destabilize government mar William Ruto mondo giyud thuolo mar negotiate. Kaka ineno koro gibiro negotiate as we speak. Samo wacho ni chikiti ya nikeje no anadwa mane mondo jogo winja bang ka gitieko to gibiro wacho tieko riambo kata wacha dieri because ni se winjo news di mbele ni nitiere ji kata dek manyingi osebedo proposed ne president mondo ket minister and ananya wacho because I have known them. Marare kane Gen Z osewacho ni finance bill rach obedo rejected mobedo deferred. Jomoka winjo ko chako ni president onge power mar deferring, onge kiango. Power to defer a bill is bestowed on the president. Onyalo duoke parliament kodwa no bed amended mondo bed passed again. To ko bedo completely deferred, withdrawing emangeni it was a wrong word legally, but deferment was correct. Ka jowagi odagi niya, ka wawuoyo ka wayudo niya deferment ja oken correct. Ni kar president ok defer to mane mwa discuss. To the main thing en ni Gen Zs nyocha dwaro mondo mi wabed gi reduced taxes. Sama ni wuona lingti. Kenda abro ling okabi interfere gi ngata to sana gi ngata interfere koda because gima wacho ni is the truth. Gen Zs no wacho ni finance bill rach and that's all.
Gik mineno koro timore bang'e mani wang'e gik moko, mani kwale gik moko, ma koro ne miyo jomoko inego gi bunde. That one now was not oken gir Gen Z. Mago koro ne gin jonjore. Joma koro ni kanyano kadwa ng'egi, ging'ere kendgi, ging'e joma obedo ka ng'anyo ka ketho ga gige ji pile pile wang'egi. Waseng'ere jok mosebedo ka kwalo gik moko sa ng'anyo, wang'o gik moko sa ng'anyo, ketho nyaka lam ma sirikal osegero. Another thing madwa keto, kiyiena. Management problem ma wan god e Kenya ka. Akiani make mane management kanyo mondi wawinja ne patch political problem, asekelo ni political problem. Nitie joma madwa solve political problem magisebedo godo through ng'anyo mondo gidhi gi negotiate. Kendo ni sewinjo ni gisebedo gidwa negotiate ma ng'ato dwa mi minister achiel, moro be dwa mi PSS adek, mano Kalonzo. Kendo jopiny nyaka ng'e ni gidiyo president samo wuoye ni dwa medo ministers, idwa med jo Azimio, idwa mi ministers adek to gi PSS binda 4. Then jo Wiper idwa mi minister achiel to gi PSS adek. Mane gimidhi yal, koro gidwa discussion no to gi wach. Makparo no gikanyo, Newton nimbe makparo, Robert poko winjo pache. Robert bendi paro ni en adiera ni koro nyaka sani nitiere jomopogore gi jo Gen Z ma chwala agenda margi. Ingeni Joyce kumwacha Kenya. Emomiyo ng'isi ni pod pok okwanege matimre Kenya. Ingeni kaka josiasa. Ingeni samoro wawacho gik mopogre opogre, to ng'ata achiel wacho gik mopogre opogre. Nikech kineno kaka nyithindo ging'isowa, and we don't get it. In fact, kata jatelo nong'ise ni, do you really get it? Nikech ingeni kuom ndalo mang'eny siasa wasegabedo kwa tugo kamano. To josiasa osegabedo ka ging'e ang'e ni anwa go ball ni kama anwa team kama so kendo anwa bikaso kendo jibro settle kendo wabendelea mnatimo kaka watimoga. Lakini gima koro josiasa ni onego bedo ng'e. Kata gini noko chako gi finance bill. Gima jopiny, gima rewere ging'isowa, gini noko chako gi finance bill. En gima osegabedo kuoma chakre kata gine ne telo mokalogo. To wasegabedo kawacho ni wamiyo tich. Ung'ado osuru mano peswa. Wang'iso kaka udho tim. Kaso kuchopo kucho, uluongre ni political class. Uwere ni un club moro ma okonego maku uneno. Koro wan jomodongi, jopiny gi, kochopo kanyo, ukiakta gima timre okudwa ng'eyo, udwa timo mna dwa chuka kodwa timo. Kaso kochopo sakura, udho wito duma deka 4 kama, to jibogo nukura kendo achako kama nenen. Koro gima jopiny temo ng'iso ji, you're not getting it. Gimodwa accountability. Gimodwa ni responsibility. Wangi katiba ni kata kina no chapter 6 waseng'iso kaka onego bende ni udimre kusayudo ofisego. Kuchopo kucho okodwa ng'eyo to umedo mna kwalo mwandu piny kugerugo to jopiny weyo ka kech kayo ineno. So it is something mosebedo for the longest. Emomiyo wacho ni extraordinary times calls for extraordinary measures. Koro sani kiwinjo kata karowere ging'iso ni okodwa dialogue. Waseneno gi nyaka chakre ndalo Kenyatta manochako piny. Waseneno gi kata gi Jakom. Osebedo ka iluonge e dialogue. To wadhi adhia kendo wakweto gin. Ing'eni koro ka gima iumo gine ne mbala moma osegabedo ka chango lakini umwedo kuume to uassume neno. Koro sama gima jopiny ng'iso josiasa. Neuru okwadwa wechego kendo. Sani, let's get it right. Even if it omino ni wadhi loko the whole structure, let's get it right. Ko yeri ingeni dhi kanyo ayeri ane mandiki tich. Ingeni josiasa gikochopo kose yergi gidhi gikawo bodyguards. Bas samoro kaka ineno gi kaka giothipa ng'ama chiko ngimani ng'ama dwa negi ineno okidwa loso gi jopiny. Sano koro idwa ni in donja club cha okidwa ng'eyo. Kaso kochopo sombulu sane ma idhi kende ikwako ji kende timrena mage gik ma jopiny osetamre wacho ni this time round we must get it right. We are not going to continue with the same luxury. Kasa ani bigi juggles kani akiani what political structure ingeni gigote kato jite osesomoka joma ng'eny molo jenzigi ok nigi fuo giriek gise somo sani sombu cha ket bathe waket gik moko mbele wach ni what is right to be done. Then kwasa timo kamano wadhi walos. Haya ng'eni recho kachiel koda ni Newton nitiere wach ma ilu kata kamano yie na mar mondo mi wakaw yoyo mokwongo mondi makuru mana paro no gi kanyo wakaw yoyo mokwongo nyakora mogia jong'o modho pi matin waduogo wadhi mbele kod twak ikidhi mabor.
were machine guns. They were making that noise of, you know, ta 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 ta. When I saw those children lifting their hands up and saying, we are peaceful. To Kowengi, we are peaceful. I'm sorry. I feel we need to heal as a country. Yeah. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Jipatie majiko ya kupikia yaliyoboreshwa au yale yanayotumia nishati safi kama vile jiko lililoboreshwa linalotumia kuni au makaa kidogo, jiko ya makaa ya briketi, biogesi, gesi ya LPG, umeme, ethanoli au jiko linalotumia nishati ya jua. Teknolojia ya jiko safi ya kupikia ni hakikisho ya afya njema na utunzi wa mazingira yetu, kwani hutoa viwango vya chini vya uchafuzi unapochomwa na uacha jikoni mwako ikiwa safi. Isitoshe, uokoa pesa ambazo ungetumia kununua kuni nyingi na makaa. Upishi bora, afya bora. Bonyeza *789 *788# kupata muuzaji wa jiko lililoboreshwa aliye karibu nawe. Ujumbe huu umeletwa kwenu na Wizara ya Kawi na Petroli na washirika wenza. Oya sister. Ni aje? Kama nikuchapie, kama nikupe ujanja. Nipeleke na rada bro. Unaona ukitaka kudate mwanaume. Uko single wewe? Niko single mbaya. Nipeleke na rada. Angalia timu mtu ana support. Why? For example, mtu wa Manchester United. Usidate huo chali. Huo ni mtu wa past glory. Huo sasa nikukudishia kama vile kulikuwa. Mimi town ilikuwa inanijua. Unapenda kutuingia brother. Kwenda toka hapa. Hadi ndado lipiga. Toka hapa. Dial *811 344# to get mtu wa past glory. Ma echenro makeloni danji maliet. Ma echenro makeloni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kabuona ngolo moral mar mdakel belo kaka winjore. Ma echenro makeloni duond yawuoto nagi. To wakwa rowere bende kiyudo matin kik icham te ikungo. Duond mine kaja odi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kodo hala. Gimotimo as a fashion house, we measure in both ladies gichuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Nyakwa Ramogi ne gin ji ma humbgi ne lach. Kane giloso, oganda ne chiko itgi. Bende kama ne gikalie, weche ne dong' matho. Nuna nigo kot kamoro kachacha nogoyo. Asa madwa wacho to go kot to jibiro te. Loero sort out dispute. Kata kamano, oganda osepenjo ni gin kanye. To gitimo ang'o? To mosenindo, anyuola gi paro gi nade? Igni mose kalo ne gin jok ma ideo, to kata mana sigand gi bende ne wuoro. Gisani awuok oko mar manyo gi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino ma gitimo. Riuri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar gin kanye. Tich Ang'wen saa 3 otieno. Kik bai. Erokamano ahinya Nyakwa Ramogi Ajong kuom medo kete Ramogi TV e twak marwa e chenro mar mbaka oromo kinyi makawuono, kama bende wadhi mbele kod goyo mbaka ni en twak mane madwarore, twak moluonga kod jatend piny Kenya William Ruto kachiel kod Kotene kod Ogai mar Azimio Raila Odinga. Twak monego bed ni bedo mar jokanyo 150. Penjo machielo bende nyalo bedo ni 150 gibo bed ka igwelo gi yo machalo nade mondo jo Kenya duto ofil ni gibedo represented e twak makamano. Kapok ne wadhi e yueyo achak kod direcho nitiere wach moro mane ile kapok wadhira Newton mana mapiyo piyo. Adwacho ni gik ma timre Kenya Kwanza kawuono kata nwaneno seche magiluongo kata Baba Geni and other leaders is just to diversionary, kizungu wacho ni diversionary tactics magi mondo giwuog from real issues. Real issues okeni finance bill ne nyaka kwedi. Even adopting finance bill 2023 in itself passed a finance bill.
Omiyo seche mondiek wuoyo to nyisowa ni gin gi teko nikech jo bunge noyier ka gise pass gimoro to it should be like that. Okapar ka en adier. You insinuated that. Just a second, let me continue. Have I talked about Parliament Finance Bill Gikad? Mi wacho nyaka pen chike 63. Mo wacho nyaka pen chike 63. No, ana wacho pen chike 94 gi 93 o established pa chike ta iti kara kama wantinyo. Ogenya jibu iti. Makuru paro no gikanyo matinwa die county Kisumu. Watu direko jafwa Marwa Millicent Adhiambo. I discuss only what I've discussed here. Arecho makparo no gikanyo mondi matino. Adona the county ma Kisumu mondi watu direko jafwa Marwa Millicent Adhiambo. Nyakora moge Joang yena mar mondo mi wadhi e county ma Kisumu watu direko jafwa Marwa Millicent Adhiambo. Wawinja ne kaka jopiny bende loso kotudore kod twaka manyaka sani koro seluonge pacho kae kata national dialogue. Yaure Millicent Adhiambo kinyalo winja gi sani itudri kodwa ka intiere gwenge mage county ma Kisumu kinyi makawuono to pach jo Kisumu en mane kotudore kod national dialogue midwa bagi e pacho ka. Aya kata kamani nyisani pod wantiere kod ng'ikruok matina kod Millicent Adhiambo. Recho dhi mbele mana mapiyo piyo. Koro dwacho ni ineno ka gitemo yore mamondo pach jopiny owuoge real issues. Real issues emomiyo jopiny wacho ni we no longer want dialogue. Kik waneni koro wadwa discuss finance bill kiang'o. Gimo kelo waka nen discuss. Is dialogue really necessary? To wawacho niya, ka wawuok from real issues, kata sama wawuoyo ni, onego wang'e maber ni jatend piny no wacho ni the forum, they should start on Monday, right? To wakia kata structure. Wakia kata ni jomi luongo ge gen joma chal nade. To be no se wacho niya, kumidhi dhirade be okonyiswa. Tidwaro ni chop kacha giluchi nono be onge ng'imidhi chuli matin ni nyisi niya, that is intimidation. Ni wang'e maber ni nyathi mawuok Kisumu kata dwaya his view okobi chopo Nairobi nikech seche moko onge gi fare no. Omiyo let us be very candid in our discussion. Gik manyalo konyo jopiny kik wabika with emotions ni nikech koro in nyazi miyo koro karach to rach kaber to ber. Oyo kik wawuog kuom gik momiyo wadwaro ni dialogue kik bedie. What we want to see the government do is action one. Jomane, they do not need to call for dialogue kawuono mondo wane ni police monego Rexka omaki adiera makende. We don't need dialogue mondo wane ni JSS teachers kotim nade ondiki. We don't need dialogue mondo jo dakteche mane nindo kamna kumichaka ondiki. We do not need dialogue mondo nyathi madhi school help otim nade ochulne. Omiyo kik wawuondre ni we are now very concerned about our citizens. We are very patriotic. We are very magnanimous. In a way, mwadwa time gik moko. To wang'e maber ni all these are diversionary tactics. Mag jo siasa ka an mondo gimu dwaro cha ema monda to dhi mana mbele. Kwarango NADCO report mane which arose out of a similar occurrence, Finance Bill 2023. If that can serve as a good example to our friend here, mano chak immediately. Makendo ji 75 lost their lives. Ng'eny moloyo 3 times mwaneno sani. Madegi malet no ahinya. Ni last year no lose 75 human beings, young people. Kendo sani kendo waneno ka nyithindwa kendi nego nikech gidwaro ratiro margi. Ang'o mamono sirikal wuok motegno wacho niya, oyo king'iyo NADCO report gik ma nyithindo gi ne yuago. Ang'o miyo jopuonj ok ndiki? Ang'o momiyo okwadhi hospital onge yeth? Ang'o momiyo wadwa dhi e school tiriembo wane school fees tu wacho ni usechulo? Ang'eni moko kuom gigo magichwalo gin gigo minyalo tim makata twak makamano kobedo. Emomiyo achako kawacho niya, dialogue ok en gima rach. But kwang'iyo gi sani to we don't need dialogue in the sense ni we only need action. To debe ni we media penjo. Mana mapiyo piyo wadani wadhi watudre gi jafo. Debe ni ng'anyo ni doko timre. Desa ni waloso ne wach dialogue. Absolutely not. Aya makuru paro no gikanyo matin mode. Kege biane ni atai matin to dogi time. Rita waduogo kodi nyakoro moge Joang yiena mar mondo mi wadhi e county ma Kisumu watudre ko jafwambo marwa Millicent Adhiambo. Yaure Millicent Adhiambo ichiew nade county ma Kisumu okinyi makawuono to jo Kisumu wacho nang'o kotudore kod twaka michano bagi e pacho kae twak moluong kod jatend piny Kenya William Ruto kachiela kod ogai mar Azimio Raila Odinga. Millicent.
Erokamano ahinya Joyce, achiel kachiel kwa oke kaunti ma Kisumu. Aneno ka Kisumu ochiew maber, chieng' rieny, oganda bende osewuok ni e yoregi mag manyo yuto mapile. Ka bende an gi moko kuom jodak mawuok Kisumu ma wadwa ni omiwa pachi kotenore kod twak ma idhiro kowuok kuom jatend piny William Ruto kaachiel kod ogai mar Azimio Raila Amolo Odinga. Adwa ni jopiny onyiswa ni to kan gin ka ging'iyo wach twak ma kamae, ginyalo wacho ang'owa. Wach twak ni owinjo dhi nyime koso oyo, tang'o miyo giwacho weche ma gida wacho koda ka gisiro koda ka gikwedo mana kamano. Machiegni abro chako kodi kaka girl child, iwacho ga ni gimoro amora mitimo nyaka wakete 1/3 gender rule. Koro gini bo chako gi nyinge mondo inyisa ni to waseneno ka nitiere twak ma idhiro pacho kaendi mondo bedi kowuok kuom Raila Odinga ma en ogai mar Azimio kaachiel kuom jatend piny Kenya William Ruto. Inyalo wacho ang'owa king'iyo kamera tichagi nyingi? Erokamano gi nyinga iluonga ni Lindo Gweno. An jadak ma Kisumu County ka, to sana sana iyuda kama iluongo ni Migosi Ward. E wach ma kawuono madhi mbele, wach mar twak, an kaka ng'ama rawere daher wacho ni wach ni ok daher mondo dhi mbele. Gimomiyo wawacho kamae nikech waseneno mbele kanyo ka wuoyo osebedo katimre, to gima wuok e wuoyo no ok wane kitimo. Shida mwan godo Kenya kae ok ni dhano onge paro magiseketo mbele kanyo. Iyudo mana ni gigo ma ji oseyalo mosekadhi monego beni timo emok tim. Wan nyaka gi katiba manoyal gi dhano mosomo mong'e weche mang'eny, to wayudo ni odiochieng' ma kawuono kata katiba ni ok lu. Koro mane gimomiyo wawacho ni wuoyo no dhano osebedo ka wuoyo to kwane ka action bedo taken. Kwang'iyo kata NADCO report manyocha osewuok e ng'anyo manobeda igani mambele kanyo, waneno ka report ni pok obedo kata implemented. Gimomiyo pok otim kamae ok wang'e nono. Nyocha waneno ka rais oketo koke e wach IEBC, to oketo mana koke nikech koro maandamano marowere osebedo ka bedo godo gi pressure magisekelo. Mane gimomiyo noketo koke. Maponono ni gino ne onge, to pod gini kata seche moko de pok oket koke. E gimomiyo wan wawacho ni wuoyo wasewuoyo moromo. Wan gimwa dwa neno sani ni action mondo tim. Gigo marowere wacho kaka gimoro kaka ni ng'ano motelo ne police onego beni chung kando, nikech waseneno ka jogo moneg kindwa gin jogo ma innocent. To gigi notimre chien kacha kendo chako nuore kae. Kaka ng'ama Kisumo chien kacha nwaneno kaka ng'anyo ne ntie. Jowa ma Kisumo moko ne onegi, to IG Koome nowuok owacho ni nwakao bodies koa e mochari. Koro kendo sani wachak waneno ka jogo matindo kendo ngimagi ikawo e yo mok kare. Koro mondo o step aside, ma gima wan kaka rowere kata wawuo onge gima wanyalo timie. Ok wanyalo wacho ni mondo IG o step aside, waonge the power in our hands. Ng'ama nigi power en rais. Koro wakwaye mana ni gino monego beno timo kalure gi katiba otim. Machiegni onge ka. Giani luonga Alphonse Odhiambo, ajada Kisumu ka kendo atimo ohala Kisumu ka. An gi kora wacho ni ok wayie kata dichiel wach mar bedo kod dialogue mok wang'eyo ni wa dialogue e ang'o, to gik mane osebedo dialogue mokwongo kacha ka pok waneno kotim maber. En mana kaka jatendwa ma oyiere wuon kaka en president ni Kenya ka jomofuwo tin. En adier ni sani jo Kenya osebedo mariek. Gima nomiyo sani ni sign gima nokitimo sani mar NADCO en pressure manyo jopiny manyiwacho ni ji oriek ka sani gi riek. Koro miyo Mr. President en adieri makende ni pod iwuondowa. Wadwaro adieri mondo item ilose gik mar kata manyo kadi kani gik ma jopiny wacho, jok ma sirikal polisi mano hinyo jopiny mago ne ket kendo. Corruption mane sirikandi mago bende duok chien. Jogo bende ma jod bura bende ma ni malo maketo garama na malo. Mago gik manyo nyithindo jinsi masani nyo wacho ni magi gik manya koro i consider. Koro wan wakwe gi muol wuonwa Raila Amolo Odinga. Gik man pok nitedo nwa thuol. To this time round ok wadwar dialogue ma in emibete ni biro wacho no sani kuongi winy kaka ne nyithindo ma nyose wacho ni baba bed mos iywe mondo sani waket piny kama gine koro in wadwaro ni mondo imiwa mana paro ing'iyo gi chien nikech uwacho ga pile joma dongo uneno gik ma mbele ku ubet piny. Koro sani wanane gima dhi mbele kacha in imiwa mana guideline to mondo we piny jo nyithindo matindo pus piny kama piny dwarore. Erokamano. An iluonga ni Jimmy Magero, an achiel kuom rawera ma otelo ne rawere kaunti ma Kisumu kae.
to an gi wach achiel mana dwa ni mondo awachi maduong'. Nie wach mar bet piny ni itimo dialogue, wan koka joma tindo watamore. Ok wanyal rito ni nyaka ji chwer remo ma wadhiru nyaka wall ni eka koro wacho ni ji obed piny mondo wuo. Manyiso ni udwa ni uwuo, ok ni udware gi e chunyu. To udwaro ni uwuo nikech nusefwenyo ni wayie tho. Koro wan gima wawacho ni ng'ama nigi lwedo gi remo e lwete ok wabed go piny. To wadwa ni mondo wakwa baba wa Raila Amolo Odinga ni generation ka generation nigi lwenje. Ne ugo maru kendo nugo maber kendo wa appreciate. Mae wan kaka joma tindo, wan kaka Gen Z, ma en lwenywa. To kama wachime kode ni ok wadwa neno ni gik moko donje iye. Mbele parliament sani pod ng'we remo. Mbele parliament pod ng'we remo. To kapok ng'wech mar remo norumo kanyo, ok waboyie ni wabet piny gi jogo mano onego jowa. Erokamano, an iluonga ni Wycliffe Omondi, ajakano ma Kobura, Arabur kacha, kendo kaka unena ni adhi chung MCA 2027. Awacho kama, ok wayie dialogue mane Raila, dialogue mi uluongo sani ni obedi, nikech ang'o? Dialogue onge gima osekonyowago. Since 2007, dialogue nobeti mana ka remo osechwer. 2017, dialogue nobeti mana ka remo osechwer. Wawacho kama, jok mosetho Komondi wadwaro ni mondo justice otimrenegi. Denzel matrend e media oneg malit, pok wawinjo gimiwacho. Iwacho mana ni dialogue. Ok wadwar dialogue, wan wadwaro ni wadhi mbele. Ruto ki utamiti wuogi, jok mano irgi scandals, wan odwa report ni ji adimo oseriembo, ministers adimo oseriembo. Scandal mar fertilizer, pok wawinjo gimoro amora, wailuongo dialogue mondo umgo wang'o, ok wabiyie. Erokamano, Organizing Secretary Bunge la Wananchi Kisumu County Michael Olweny. Mokwongo dakwongo go ne Gen Z erokamano ahinya Kenya mzima. Kendo damedo wacho ni gima nye gitimo gimaber. Onge piny mora mora madilosi ka ji ok owuoyo. Ji nyaka bed piny ma dhano go mbaka kaka oganda. Wadwa gore nyaka tich adi. Lwenjegi wadwa goge nyaka tich adi. Nyauteo maber ma president osedhiro nyaka korot. Ma ji osewuoyo, adwa nong'e ni Ruto nye ni kacha to piny Kenya ka ok en mar Ruto kende. Kenya en marwa duto. Seche manye that bill mar NADCO report bid assigned into law. Nye nyaka Raila Amolo Odinga nye bedi kaka the CEO mar jopiny bende, kaka wang'wa mar jopiny mane waketo kae mondo mi onenwa gik maricho. Onge kaka nye wanyalo weyo Ruto gi joge kende gi Kimani Ichung'wa giri ni ema bete that bill no, that NADCO report ne gine magi sign. To weche mag IBC mosekelo lwenye, moseketo lweny matut ji osegore e Kenya ka because of weche mag IBC. Omiyo ka diponi sano oyudore ni mae sa me diang Gen Z omewa teko ni loso gigini, giwe gino losi kaka chik dwaro, wan gi chike ma guide wa kaka jo Kenya. Erokamano. Erokamano, an gi nyinga iluonga ni Abraham Okoth, awuok Kabonyo Kanyagwal. An gi chunya ok adwar wach mar dialogue, nikech gomiyo ok adwar wach mar dialogue. Onge dialogue mosetimo bilo implemented fully. Gima dwaro en ni chik mantie Kenya should be implemented to the fullest. Mano e kama wach nitiere mondo jo Kenya oyud justice through the constitution na 2010 mane gi vote for. Mana kamano Nyakoromogi, mano e duol mawuok kuom Kisumu County. Kiwinjo ka paro pogore, nitie jogo masiro wach twak, to nitie jogo makwedo ka atamalo mag jogo makwedo to ni malo. Gitolo ni endi ka ok aketho sa, abro teri achiel kachiel nyaka e county ma Migori, kuma bende nyawadwa George Juma bende oikore kod jokanyo kata jopiny ma Migori mondo mi okel pachi kotenore kod twak ma isundo kod jatend piny William Ruto kachiel kod Raila Amolo Odinga manogae mar Azimio ma bende ne gichuo kokgi eri lipodno mar NADCO mondo mi twak obed pacho ka. Ka kamano jo Juma, ka in Migori ka iwinja to thuolo en mari mondo ikel twak kowuok kuom jopiny ma Migori. George. Erokamano Millicent, winji makare county ma Migori wachio makare bende mana kaka wasunjo kaka oganda county ma Kisumu osegolo dwangi. County ma Migori wantie kod oganda mar ng'iyo ni to gin pachgi en mane ka otende kod paro mar twak kin piny owacho kaachiel kod rawere mosebedo ka bende koro ng'anyo. Ka bende odiochieng' manyien winjo kata gavana ma Migori Ochiliako nyo wacho ne en gombo mare en ni ber ka rawere bende koro chiwo thuolo mar twak mondo koro gitwak kod piny owacho mondo ginyis gigo ma gidwaro. Kwachne ma achiel kuom yuago to ahinya e piny Kenya. Adwaro ni mondo koro atwa kod moko kuom rawere mar ng'iyo ni to
kod mosbedo kadhi nyime ka gi kwedo piny owacho kata bende koro piny owacho koro tayo chendo magi e pinyni. Adwa ni mondo achak kod chuori machiegni ka king'iyo kacha kichakonwa gi nyingi, nitie paro mar dwaro ni mondo twak obed e kind sirikal kaachiel kod rawere mabende koro ng'anyo. In kaka rawera mabende osebedo samoro ka ng'anyo ka sundo piny owacho, in gi paro mane omi twak thuolo koso wachom kanye? An gi nyinge luonga ni youth ma Migori ka. Anyalo wacho ni wan sirikal dwa twak gi youth mage. Kech mokwongo Gen Zs gionge gi leader mora mora, gionge jatendgi, ok gibedo supported gi party mora mora. Wan wachung' ni wadwaro ratichwa kaka jo Kenya. Namba achiel, sirikal gik mwa wacho ga momisobio wadhi ga ng'anyo gin gik mantiere mabende ogise receive. Nego bed ni otimo gimiluongo ni implementation, nego bed ni o implement kata oketo gi e chik. Namba achiel ok odwa gimiluongo ni corruption, mibadhi. Mano sirikal ong'e maber ni mibadhi ma sirikal masani ni otimo newa. Kendo kuo mag pes jopiny otimo newa sirikal chakre mar national government gi mag county. Magik ma youth ywago kabisa, weche mag employment. Ka yudo pass regime kata mana government mokalo, youth ne nitie gimiluongo ni kazi mtaani. Youth funds ne nitiere kendo circulate momiyo youth moko nobedo engaged. Sani kan sirikal no donjo mago tani nobedo rapture no gol gi oko. Magik ma youth ywago weche mag tije ma sirikal no promise gi. Kata mana oketnegi ni kwa yudo sirikal wadhi miyo magi magik moda ne sirikal okete. Mar ariyo, sirikal owe donjore e weche other organs like parliament otitigi mar parliament, court otitigi mar court, judiciary nego mid time bono otitigi, executive otitigi mar executive. Ok ni sirikal president is overall, mano is wrong. Mano gima ok nyal yie kaka youth. Magik mongiso sirikal ni ka parliament o mess up with the interest of the people manoro ge parliament, it should dissolve. Se parliament nego gol ok ban wadim tim yiero. Kendo nwa mor ka koro no kedo committee kata mana odhi yairo commissioners mag IBC. Bon wachak gimlo ni electoral processes manyien mag wajumbe mano uso jo Kenya. Mano gima ok nyal yie kendo wan kaka wan youth we are not ready for dialogue. Gik mwa wacho gin gik ma open ma sirikal bende ong'eyo. Seche midhi tim gi kata yiero kaka commission mag IBC, udwane mondo los IBC kaka biro ka bende udwaro. Ka udhi dware twak, tiwacho bende ne jotelo moko wach ne kata chik manyien kata 2010 ne en ji nobed piny mano owinjore mano kelo ma. Ka ni kelo parties mopogore opoge, ywarruok ni nitie ji nobedo kod twak. Ang'o miyo kune ka twak ni koro nyalo konyo un? Loso IBC wan kaka youth wadwaro gimiluongo ni transparency and accountability. Nyaka giber joma ong'e gima timo. Twak nyalo bedo kwa IBC oting'o gimiluongo ni mopogore opogore. Mano gima nyaka bed makata gin ging'e ni nyaka twak to bede sama iloso IBC. Weche machalo weche mag corruption ok nyal bedo godo gi twak. Sirikal ong'e maber ni sirikal ok onego bed nigi mibadhi. Weche mag ndiko tije mano gima ok nyal bede twak. En mano promise owuon rais marwa moluor Migosi William Ruto ni obiro miyo yudhe tije. Mano gima ok onego bed ni jakikete twak. Weche mag parliament gi judiciary ok nyal bedo piny wacha kwa discuss gik mako. Ng'ato ong'e ni nego play role kan mi jopiny no ore ni mondo odhi represent them. Ok onego bed ni obedo ni okawo pes jopiny kata ne gikawo pesa kaka gipas bills. Pero kamano wakawo pach ng'a mogik mana mapiyo piyo king'iyo kacha chakne gi nyingi paro mar twak ineno nade kaka ja Kenya ber kichiwo thuolo ne twak? An iluonga ni Saitoti Jabuya, ang'era gi nying mar Atoti Cardinal mar Migori. An kaka ja youth kata Gen Z ma piny odiyo matek saidi, ang'eyo maber ni kata mana ot kama nitie an mokwongo asiro twak. Gimomiyo asiro twak en ni kata mana ot kama min ot nitiere gi wuon pargi ka twak ok nyal bede nowhere. Sani nitiere lokruoge ma wadwaro mondo mi this government mondo implement, like wadwaro ni mondo mi CSS moko nitiere nindi tich mondo mi odhi dala. Mondo mi jogi dhi dala en ni nyaka ji bed piny mawacho ni omera ng'ane, in tich notami, go home, wadhi replace gi ng'ama chielo. Koro an kaka japiny ma Migori ka, kuponi ne waywak kendo ne wadhi e ndara to sirikal owinjo ne ywakwa odonjo ne gi ma ginyalo timo lokruok achiel ariyo adek, nyaka gibed piny mondo mi ging'i ni achiel ariyo adek mane wadwaro gi ere kaka nyalo bedo implemented mondo mi duok ngimano piny ni nyaka ng'ini pesa moko mane wawuotho ga an kaka kir kata kaka office of the chief of prime minister something of that kind aina moko momi Mudavadi gini ka onego bed ni mage ming'i wacho ni pesa madhi offices gi ne waywak ni mondo mi ogol pes gi kosegol gi to watero gi kanye, watero gi barabara koso watero gi education mambe amore gi sianda ne sani ni koso watero gi health ma ji ng'anyo ni kiny ka kiny. Koro gimoro amora nyaka timre kaluwore gi twak. Okay, wan kaka Gen Zs wawacho ni we don't have our leaders. Seche ma wawacho ni waonge leaders wagi, twak be ok wadwar ang'o? That is the main question I have for myself. Kaka wan Gen Zs
okwadwar twak because we don't have our leaders, then what do we want? Yes. Erokamano Wiji Makare, erokamano Arawere county migwe bende moko kuom giwacho ni gidwa twak komachielo moko bende twak makoro nyalo chiwo thuolo makare mar tieko midhiero mabende nyaka sani koro okwako piny Kenya ka bende koro rito to be rawere bende gibiro chiwo thuolo mar twak mar tieko midhiero bende nyaka sani bedo kage ywago to ahinya piny Kenya. Nyakwara Mugiajong wasewinjo paro kowuok e kaunti ma Kisumu kaachiel koda kaunti ma Migori. Adwani wadhi kendo nyaka e kaunti ma Homa Bay. Jafwambo marwa Ali Abich. Oyawre Ali Abich ka intiere kaunti ma Homa Bay okinyi ma kawuono. In bende inyalo bagonwa twak kata kamano inyisa ni Abich pok oikore e yo makare. Yiena mar mondo mi asom moko kuom ote ma joneno magwa chwalonwa okinyi ma kawuono. Ote ma kamago wabobedo kwa somogi achiel kachiel. Wilberforce Otieno wanjona winjo chenro ka ane boma Joy. Konya wishing Recho belated happy birthday and kod weche adek kende. Recho happy birthday. Article 229(4) owacho kanyo ni ne oloso duol mar Auditor General Office matimo public debt scrutiny, thus calling for a dialogue to address this is conmanship. Chalo gima Attorney General is not advising Mr. Ruto well. Odhi mbele kowacho ni Kennedy manyocha wuoyo marach ewi baba donge koro pio muomogi magimiyo mana Raila koro to odwa wache ang'o. Let him tell his bosses to stop scapegoat and address corruption and looting of public resources. Yes. Gen Z were simple and clear of their demands. Kuo kelo yath e osuptal, riembo joma tiyo e sirikal ma kwalo. It does not owacho kanyo ni okochuno mar mondo mi dialogue bedi. Bendo wacho kanyo ni Kennedy should know shida mar Kenya and governance problem, not political. Owek bedo psychopath. Wacho ni aya mano brother Wilberforce Otieno mano wuod North Kanyamkago aka mwana wa oko. Aya pod wabo medo somo moko kuom ote ma joneno magwa medo chwalonwa odiochieng' ma kawuono. Adwano adhi e kaunti ma Homa Bay. Bende abomiyo Kennedy thuolo mar mondo miyo nyiswa gigo ma joneno magwa chwalo kata moko kuom ote ma wayudo ma bende luongo nyinge kanyo. E kaunti ma Homa Bay oyawre Ali Abich ka intiere kaunti ma Homa Bay okinyi ma kawuono ichiw nade tinyalo mana bagonwa twak e kaunti ma Homa Bay mondo wawinja ne pach jo Homa Bay kotudore kod twak miluonge pacho kae. Abich. Joyce Odiwuoro abago twak achiel kachiel kod moko kuom jodak e kaunti ma Homa Bay kane kama toro were kaluwore kod wach twak manyocha ogol gi jatend piny Kenya kaachiel kod ogai mar Azimio Raila Odinga. Twak ma bende waseneno ka osekelo paro mopogore opogore kind oganda jo Kenya kamoting'o nyaka riwruog siasa mar Azimio la Umoja ma waseneno ka ji wacho weche mopogore opogore kaluwore kod twak mondo ma jotelo ariyo go wacho mondo mi obedi mar konyo e tieko midhiero moko ma osebedo ka chendo e pacho kaendi mano okelo ng'anyo mapek ahinya ma osebedo ka dhi nyime e pacho kaendi ka ne kod rowere mag Gen Z. Okinyi ma kawuono en mar bedo e twak kod moko kuom jodak e kaunti ma Homa Bay kaendi boda ka opachgi to gineno nade kaluwore kod twak mano luongi ma onego bed ni chakore e juma manyien. Ibo chawo gi nyingi tingiso kaka achiel kuom jodak ma Homa Bay kaendi bende orwako twak ma ne luongi achiel kuom moluong kod ogai mar ODM kaachiel onego bed ni chakore juma manyien. Gi nyinga iluonga ni Polycarp Otieno, ajadak e boma mar Homa Bay County. And kaluwore gi twak mane owachi gi moluor Raila Amolo Odinga, ang'wa wachi ni warwako twak at some point, but gima nyaka wang'e ni wamor gojendewa manyocha chako lweny malich ahinya, endo omiyo wafwenyo ni ratirowa marwa ok onego bed ni nyono to waling'. Wamor gojende, but ondiki nyaka muma ni chakruok ne nitiere wach, to wach ka nitiere ma ji nyalo bedo e mesa bende nyaka wawuo, endo wang'eyo ni lweny bende gi kasara ma lweny osekelonwa e ndalogi duto wang'eyo gi te. To ka twak nyalo bedo ni wanyalo bedo piny mondo wago mbaka to wang'e ni to ere kaka wanyalo bedo gi solution to the problems ma jowa osebedo ka face, mano nyalo bedo sawa kabisa. Gin ang'o gomno bede twak miwach mi yie ni mondo odhi nyime ang'o gini mondo bed ni ikete twak kama kwaneno ka rowere manochako ng'anyo kaendi osepingo mokalo king'iyo yore tudruok mag mbui rowere gi pingo wach mar twak ma oseluongni. Gin ang'o gini mondo bed ni ikete twak mar konyo midhiero ma omako piny Kenya? En adieri
ni rowere osechiwo dwaro margi maler nikech rowere to ok dwar twak, gidwaro action mondo timre gik mane gi raise ni mondo timre. Wakwayo jotendwa gi kane ginyalo kawo thuolo mondo gilu dwaro mar rowere wagi mondo gitimgi. And another thing, ka poni nitiere even if there is a small ka nitiere thuolo moro matin mar twak ma wanyalo bedo go piny mondo wago mbaka kaka oganda, to bende ok ane ka shida nitie, but gima wanyaka wang'e ni jotendwa osenyonwa for a very long time, jogo ma wayiero osenyonwa for a very long time ka giparo ni jopiny onge gi duol. To mae thuolo mane wafwenyo ni rowere warwa uwuok oko kendo golo paro maler ma wanyalo tayo Kenya ka. Koro wayie gi twak, but Raila Amolo Odinga bende wasiro pache nikech Raila sani en ng'ama koro en jatelo mar piny mangima. Erokamano. Ibiro chago nyigi pache ko twak dhigo nyigi. An Ochieng Sila, jadak ma Homa Bay ka. Ata pogora gi paro mar twak. Twage gi osetim mang'eny to onge lokruok matimore e Kenya ka. Ng'ama wacho wach twak be ber ok owacho marach. Ta an apenjo mani ng'ama tuo moewore motere lwet daktari. Dipod tim twak kaka idwa thiedhe koso daktari onego kawe to dhi opime to ing'iyo yath mowinjore kode. Pod igo buche to GNC to osebedo gi chandruok e Kenya ka. Kendo Kenya Kenya is moving towards a wrong direction ma ji te ong'eyo. Pod idwa twagi niya ni jo ministries cabinets manyo yier mang'eny gi gibe pod idwa twag mana niya ni mondo gol adi to we adi. An akwayo gi luor makende Right Honorable Prime Minister Raila Amolo Odinga pache ler kendo nyo golo paro maber to ogole sa marach sama nyithindo go osekawo wachni moseketo okang'ni. An akwayo ni action should speak louder than words. Tim onego nen moloyo gimiluongo ni twak. Twak wang'eyo. Tachaka penjo kaka ji 50 mane wacho ni jo GNC gidhi ge bura dhano 50 gidhi yudo gi nade ji 50 gi. To joma ne ng'anyo gieki to jo GNC wacho ni gin over 18 million people. Ji 50 to gidhi yudo nade to gionge leadership gi. Mae momiyo kelo wa paro ni twagni nyalo bedo nyalo bedo compromised. Wadagi wach mar twak. Action should speak louder than words. Tim ne jo Kenya gik mowinjore. Kenya dhi marach, ji odenyo, ji chandore, to iwacho ni nyaka twagi koka mi ji chiemo. Ma miriambo. Erokamano kuom paro ma kamano. Ibiro chago nyigi ting'iso ni pache na okalo kod wach kama onego bed ni dhi nyime piny Kenya kochakore juma manyien. Erokamano ahinya. Nyinga en Timothy Amuka. An ja ohala manitiere boma ma Homa Bay ka. Mokwongo tiktika agombo mondo mi awach ni paro mane jatelo Right Honorable Prime Minister Raila Amolo Odinga nokelo en paro maber mondo mi oyud thuolo mar twak kendo go mbaka kaka oganda. Piny igero kolore gi twak kendo mbaka. Ka ji duto te wuok kendo wachako bedo gi koko to onge gima nyalo dhi mbele e piny. Weche duto te timore e yor chik. Kinyalo tim e yor chik kendo wabedo gi peng chike moko minyalo ket mondo mi oti mar implementable to policy framework no ema dhi konyowa mondo wabedo gi piny ma irite yor chik. To ka ji duto te owuok mondo mi odhi obed e yor kelo tulo koni gi koni to ok wanyalo yudo thuolo mar dongruok kaka oganda. Kapok atieko Joyce wakawo paro mar ng'ato achiel bochago gi nyigi ting'iso ni pache nang'o okalo kod twak bende twak onego bed ni dhi nyime koso onego bed ni itime machal nade. An kaka ok oliech awacho ni yor twak midwa ketni an ok oliech. Twak ni ok ane ka dhi konyowa kaluwore gi yudhe kaka osebedo gi tabu. Wasebedo gi tabu wan yudhe ok ong'ewa ni wan joma nade. Sani mondo wayud Raila Amolo Odinga nwahero kaka jatendwa mar Luo waka kendo en mosebedo kod oterowa kama ber to sani to nwaneno nowenwa mondo water gini kaka waterene. Wan wachodore don water gini kaka watere mondo walos Kenya nikech piny osebedo marach, dhano ywagore kamoro amora. To twagni ok ang'e gima dhi kelo no, an ok ane tiende. Aneno keogo ne owe gini mondo jopiny GNC oter gini kama terene. Gino sachie kama gitere owegi kik ong'ikgi. En oayo lwenj Ruto, oayo bet kando. En ng'ama jopiny ong'e nyaka loka. Owere gi gini mondo water gini kama wadware wan yudhe. Joyce Oduor, erokamano. Mano ne
moko kuom jodak e kaunti ma be kane godo kod wach twak monego bed ni dhi nyime e piny Kenya kaendi kochakore juma manyien. Kiwinjo ka nitie jogo eko masiro wach twak kamano ka moko bende pinge kendo giwacho ni onego bed ni rowere mag Gen Z manochako ng'anyo e pacho kaendi ema mondo omi thuolo ma dhi nyime kod gima ne gichako mar neno ni piny Kenya obedo makare kod midhiero moko ma giseywak ni sirikal mar Kenya Kwanza osebedo ka timonegi nyaka ne jatend piny Kenya William Ruto donje loch. Ka kamano to biro duoke achiel kachiel e studio mondo dhi nyime kod twak kod welo mantie e studio Joyce. Erokamano ahinya Ali Abich kowuok e kaunti ma Homa Bay. Wawinjo kanyo pacha jodak e kaunti ma Homa Bay kotudore kod twaka midwa bage pacho kae kochakore chieng' wuok tich juma manyien. Erokamano ahinya Ali Abich, inyalo dhi mbele kod luonwa weche mamoko matimore e kaunti ma Homa Bay odiochieng' ma kawuono. Nyakora Muge Jong, wawinjo pach jopiny kowuok e kauntis mopogore opogore, kaunti ma Kisumu, Homa Bay, Migori. Nitiere jogo masiro twak to nitiere jogo ma ok sir twak makamano. Kata kamano pod antiere studio kae kod welo ang'wen mantiere godo Kennedy Ondiek, Newton Ogada, Rachel Omolo kaachiel kod Robert Owuor ma pod wadhi mbele kod twak maro. Wadong' mana kod thuolo matin kende to atieko twak maro okinyi ma kawuono. Newton, kwang'iyo paro mar jopiny bende nitiere kod paro mopogore opogore ahinya kotudore kod twak makamano. Gino ma wanyalo wacho ni chando jopiny ni en criteria mane kata structure mane mibobed kitiyo godo mar kawo pach rowere 50 mabobede twak kanyo. Wantiere kod jokanyo moko 100 ma onego bede twak bende ibro ti kod yo mane mano mar luongo gi e twak. To bende recho mulo gimoro kanyo ni gibobedo ka giromo kanye mondo jo Kenya duto o feel represented ni gini time yo makare. An aparo ni pacha to pod opogore. Nche wantiere gi iluongo ni Space X, something like that. Kendo nche bedo kanyo murumo. Nche winjo ka jo Kenya ogolo pachgi ne William Ruto kuom seche tema ne giwuoyo kendo ne ginyise gik ma onego bed notimo. Aparo ne mano ne twak mokwongo nikech William Ruto nowacho ni oyie bedo piny mondo twak gi jopiny mane gin nyithindwa manodhi e ndara. Gik mane nyithindo ka wacho ne Ruto pok otim kata achiel. En like 4-5 days ago. Wang'eyo ni wasebedo gi twak mopogore opogore. Twak gi samoro pogo kelo ber. Kare dok mane ndalo Kibaki gi Raila chieng' mane gichako twak mane wabedo gi bar sirikal. Ema ne regime machielo kocha nochako yanyo Raila immediately. Kendo ne ok bernwa, ne ok en gima yot. Gima jo Kenya dwaro sani, kaka wabedo kani, en ni reko nyalo fix problems mantie Kenya. To gima neno katimore, ni gino kawo political direction. Political direction ma gino kawo ema watamore ni ok wadhi yie. Warit yiero 2027, but sani walos gik machandowa e Kenya, ma omiyo piny obedo matek, momiyo jomoko kwalo to ok nyal wuok kodgi. Mar ariyo, wantiere ji milion adi Kenya ka tidoro mo gi ji 150. Ere ka ji 150 dwa represent 50 or 60 million ideas. This thing cannot work. To gidiro mo kanyo to gidiro miango. Tang'o ma gidhi wacho mopogore gi mancho wacho Space X. Sama ne waneno ka migosi Raila Amolo Odinga wuoyo to ne gin gi William Ruto. Ne giwacho ni gisewuoyo. Macha ne their personal talks. Ne giwuoyo kaka opposition leader to gi the current president. Ne ok en idea mar Newton Ogada kata mar Gen Z kata mar ng'ama chielo ma nyathine pok odhi skul. Wadog back to the reality. Sani nyithindo nitiere skul. E sirikal ma wantie ni less than 1 year osemiwa gik moko 50 mopogore. Osewach ni wachulo pesa through eCitizen. Failed. Joma nochulo pesa gi through eCitizen gi mano megi through kata mana kichulo NHIF. Pesa go noko reflect NHIF, pesa go bende ok inyal recall gi, ng'ama nomulo gi bende kia. And they got lost. Wase lose the focus. Wadwa ni mondo President Ruto odoge line kumonego bede. Line number 1, riembol corrupt government officials mantiere godo kanyo. Number 2, gik mano wachni gi joka te, ketgi to work. We don't need dialogue as per now. And we ok go will kadwa mondo wuogo siep na mabende jadalawa ma en Ondiek mane wantiere godo ka. Ondiek gini koro kalo politics. Gini koro is about your children of tomorrow. Nyathini makinde nwang'o Kenya machal nade. Ben Kenya midhi bedo koma mor. Kaka wuono oketwa nwa chulo wan gi finance bill mano okadho bill mokwongo mayiga mokalo. Wachulo ot mikia kumigere, ikia kata namba odi, ikia gi yumi ichule, ikia ng'ama dhi dake. At the same time, wantiere gi poor widows in the community. Wantiere gi poor families. Mane utigi ogore piny, they cannot have a place to stay. Pod wa struggle mondo wachul ma. Pod we in that struggle. Sama wuoyone, e higa mokalo kane dwaro wach NADCO report, ne wantiere gi ng'anyo manonego ji molo 70. Toke no, ne wabiro gi miluongo network.
twagni pok urumo up to date. Kawuono wan gi ji 40 gi wiye motho, moko pok oyiki. Families gi pod feel pain. Wadwa bedo gi twak. Wadwa discuss ang'o e twagni. Wawinja ne Robert owuor bende kalone thuolo mar odong' mana matin ahinya. Nyaka sani koro Robert in bende iwacho ni twak ma kama ok ine ka ene gino ok bidhi e yo makare. Kalore nitiere gik ma jo Kenya dwaro. Kata kamano nyalo bedo ni twak ma kama en mano mana mar umo wang' jopiny mar mondo mi o shift agenda mar gino ma jopiny dwaro adiera. Nikech wang'e ni koro jopiny nyalo wacho ni wewe koro wadog chien wami space twak. Nikech adiera kwa ng'iyo report mar NADCO no pedh chon ahinya. To nyalo wacho ni e jumani emonno ka jatend piny ochuko ke gino mokwongo IBC bill. Matene ni gik moko mane owuok e twak makamano pok okete tim. Nyalo bedo ni mane gima miyo jo Kenya moko ok dwa wach mar twak makamae. Ng'eni just gima timre jo Kenya sani osetang'. To tang' jo Kenya okel gi jo siasa. Nikech nyaka ne wachak twak ndalo mana wacho mano wachako siasa gi mag Kenya gi. Pok waneno ga ka jo siasa obet piny bo implement gima serious ma ji owacho. Molo sani kendo kaka waneno gik matimre. Gik ma jo Kenya penjo are very simple. Gik ma jo Kenya penjo are very obvious. Ka wang'isi ni ng'ane is corrupt, sakim. Pod idwaro twak mondo idhi sakan. Kwa ng'isi ni pesa machal kama ikwalo. Tikwalo gi joma chal kama. To wang'isi nyaka kaka gitime. Pod idwaro twak. Nikech ng'eni nitie gik moko jo Kenya sani otang'. Kapok wachopo ng'eni sani ok inyal kelo weche siasa ni wadwa solve go gik matimre sani. Ok inyal kelo kata katiba go wasesomo gi kata anasomo katiba. Sani ok anyal kelo katiba mesa ka ni watim kama onego tim kama. Sani it is common sense. Ing'isi jo Kenya wacho mae gima wadwaro. Kapok wachako twak na wadhi e bang'e. Kwasetieko gik matimre ka. Sani we are looking at walos nadi mondo ka gima kidonje ginene dierodni to pinie dierot to nitie tap maginene itimo ang'o mokwongo donge dhi simo tap mondo kibichak gine go dasta. Gima sani jo Kenya wacho ni gik mo wasewachogi gik mo wasebedo ko wacho ndalo mang'eny mosiko ni ok wadwa endelea gi wacho gichegi watim gi mondi e kada ng'e okabitang kodi e kada ng'e ni gimi wacho mi itemo angani anya believe. Lakini until wachop kumwaneno ni nyatime nikech achako gi penjo debe ni roregi noko ng'anyo desa ni bene ni koro oromo gi jatelo doko oromo gi jatelo ineno nyocha wik mokalo ni negi dhaw mane gin wasike maduong' ma nwang'e ni kaka girado to remama ni dhi chwer to ero kendo kiny giwo kendo giwacho ni ka waseloso dak nu loso ayanga mondo ji owinj samu loso no wang'e ang'o muwacho mondo kuwuok oko ka. Tuo winjo wang'e ni mae gima nowacho. Ineno, mane gima jo Kenya ng'isogi. Koro kata gik mani udhi ponde e dhot ma okanyo tu wacho kasubiro oko tu ng'iso ji ni waseloso wasachang'o. Mano gigo ji ok dwar. In fact, sani going forward, ji ma jo Kenya wacho ni gimoro amora muloso kuom wach jopiny. Wachi uru kata Nyayo Stadium ayanga. Wadwa ng'e gik matimre. Nikech wasebedo kwa tugo ni for the longest time, we cannot continue like that. Sombo wagi everything wabokelo bang'e. Kennedy Korkakori thuolo marwe madhi karumo ng'adi kinde makoro ni dwa lero no kaka wechego mag telo kata kaka managerial sibedo ka nyalo bedo ni achiel kuom gigo kata tuo matuoyo piny Kenya gi sani momiyo wantiere kama wantiere kata kamano penjo moro en ni ji 150 gi kaka in achiel kuom jalo ma wanyalo wacho ni nitiere korka serikal itano yiergi yo machalo nade mondo jo Kenya duto ofil ni gibedo represented ni onge ng'ata mowe oko kata onge group moro amora mowe oko e twak makamano. Mano penjo ma inyalo penjo a Odinga en wuon dalo Kenya ka. To Ruto ken wuon dalo. Kama en no biro. An adwa wacho niya samora mora mo debate kata mo wuoye weche kata meneno wantie ne madala. En ani marwa ni koro ken structured mang resolutions wabedo godo mang teruwa kamoro. An ageno niya iwinjo ka jo winjo wuoyo very keen awinjo jo winjo wuoyo giwacho ni ng'eny giwacho ni wasebedo gi problem for a very long time. Tiende ni long time ok 2 years mane President William Ruto donje power. And problems ma Kenya emomiyo chako ni wasebedo gi political problem to gi management problem. Management problem and systemic. Tiende no sebedo system based. And jowagi tetete ka chiko itigi mondo giwinja fairly and squarely. Wang'e ni ka ng'ato watch about corruption. En President William Ruto emokelo corruption.
Is it President Mwai Kibaki manokelo corruption? Is it President Uhuru Kenyatta manokelo corruption? Adwa wacho ka. Gima jopiny ok dwa samoro jo ok dwa nonyis jopiny gibiro gi political emotions nikech the political problem we have. Somebody ok dwa at yie ni William Ruto no bedo president gidwa manyo kako ber shek nikech wan gigni abich between 2022 to 2027 onge yiero machielo. Nyiso ni problems wa ma political nyaka riti up to 2027 mondo wa solve gi kuro but sani nyaka wa solve our management problem. Management problem wa in this and we giving a very careful management problem no be itie ko mana gi dialogue with the and basically whether gibedo gi dialogue or not so long as ni oko change William Ruto kaka president the rest can take us gimora mora magidwa timo gitima and so long as William Ruto remains the president the governors who remains governors kaka Homa Bay ka wan gi problems wa okadwa neno ngat madwa wacho ni wanga must go adwa chiko itania wanga Gladys owinjo timnwa ma 2-3 years governor nikech onyama go 2027 onge kama wanga nyago isani William Ruto ok nyago anywhere Chilo ok nyago anywhere let us preserve the sanctity of our constitution momiyo wayiero jogi but most importantly management problem mar Kenya wuok kuom ji ang'wen and you mentioned ji ang'wen very properly. Number 1 en ng'ama iluongo ni procurement officer in Kenya. Procurement officers are all over. Onge billion kata million mar government mar Kenya mibiro kwal ka ok chak gima iluongo ni procurement process kata obed ma LTNT kata obed anything nyaka kawe through procurement opportunity. Ka procurement officers gite oriwore gi Gen Z to wacho ni ok wabi sign anything ma ok oluwore gi chik wabiro tieko corruption. Number 2 en ng'at miluongo ni accountant e Kenya ka. Accountant ema approve ka sama procurement officers evaluate mondo billions of the lwet jok matingo 20 million ka dhi arambego. Ka wan accountants ma will ever say no to corruption then wabiro wacho ni corruption biro rumo e Kenya ka. Number 3 en ng'ama iluongo ni auditor in Kenya. Chieng' ma an auditor in Kenya biro timo proper and fair financial reporting ma ok rumors mag auditor general misikindiko every time osieke office to yudo ka ng'ato nodhi wuoth poko account nikech kata en ong'e ni wuodhe modhi gi office ng'ano no odok koko dhi account for it oyudo ka ng'ato nodhi wuok poko account osebukore ni jogi ok nya explain ni billions ma kama olal yet komigi period to jogo biro account for wuodhego. Ka sama auditors will wake up magi wach ni wariwre gi Gen Z mondo wawach ni no to corruption wabiro report correctly ni kuone ni ka kendo ginyalo kelo report properly to that third person biro konyo fight corruption e Kenya ka. An ng'at mar ang'wen mogik iluongo ni ng'at ma deal gi agency mar fight against corruption ka EACC is the most corrupt body in this country. And anya wacho ka okaluor ni jok matiye anti-corruption commission ema corrupt malich and inyayudo ni ng'ato obedo suspected of corruption idhi sieko nigi gik mang'eny then ibuogi ni binenwa godhiambo ka ok ibiro an gi evidence as a very direct assistant to governor asebedo a member of county assembly aseneno ka our speaker and our clerks are being pushed ni bring these things or else to kiringo gotieno they are the most corrupt people joma deal gi anti-corruption agencies to investigative bodies in this country kanyalo wacho ni giriwore gi agency to say no to corruption that will be the necessary action. And gima duong' maparo ni Kenya dwaro en mondo wang'ito ere kaka wanyalo solve management problems. Nikech ka ng'ato wacho niya wadwano put oketi e chik chik jowinjo wacho oketang'e e chik nikech katiba marwa wacho ni wabed gi president wan go wabed gi EBC wan kore EBC de los ang'o morem mapok okete chik wan gi chike moromo Kenya ka gima waonge go en chapter 6 mar constitution discipline and avoidance of opulence nitiere gombo ma ji nigo e Kenya ka kawuono kidhi Homa Bay Nairobi ka kara jowa gi kama ka ng'ato bede Java mondo ibed mitiek madho chae godhiambo kia kanyo tiyo ga 3,000 gone ng'ani dwa bede Java 30 days in a month mano is more than 90,000 samoro msache is not moro konge ga moko be kata jobless onge kata mshahara. The main thing ma Kenyans nyaka understand ni kata sama giwuoyo e kor gwenge jatelo kodonje papa noseyiera jatelo kodonje gweng ni en mana dwaro mathoth kuom jatelo nyaka jatelo ming'eni onge gi capacity mar bedo gi the money you want iriedo dwaro pesa ka jowa be nyalo live within their means ma gineno jatelo tiwene jatelo thuolo timo doe kata puothe dhiye kata plode moro kaka jatelo
nikech ok wabed jotelo idwa kwa pesa every time iluongo jotelo arambe every time isami luongo jotelo arambe 30 inti expect jatelo yudo pesa kanye jowa nyaka chak kodwa wawegi mondo mi Kenya odhi mbele. My point and clear. Procurement officer, accountant, auditors and investigative bodies kowacho ni no to corruption it will be over. Onge MP mabro wuotho gi pesa nikech onge kuma gibro yude. Erokamano ahinya Kennedy Ondiek. Rachel Omolo wachni mogik kaka watieko thuolo marwe rum mano kwadongi dak ariyo kende. It's okay. Adhi wacho gik moko adek. Mokwongo yiena mondo anyis Wilberforce ni erokamano ayudo ote mari to nitie penjo mane Wilberforce openja about the Auditor General. King'iyo pend chik Article 229 wacho kaka tich ma Auditor General onego bed ni tiyo, and it is well stipulated. Omiyo gimoro ni jatend piny kelo migawo nasewuoyo mbele kacha ni ochako appoint jomoko kendo madwa tiyo tij Auditor General. Aparo ni maga achiel kuom gik momiyo ng'anyo timre, in the sense ni the government ok dwa winjo weche jopiny. Nikech seche ma jopiny wacho na achiel kuom gik moywago en niya, you should uphold the rule of law. Temwaneno ka in all this you disregard the same rule of law, idhi appoint makata IG mari be wacho ni na kweri to pod idhi mbele kar penj ati ni dhi mbele mar yiero. Mar ariyo eni kizungu wacho ni he who comes into equity must come with clean hands. What do I mean by that? Onge kaka jatend piny nyalo dwaro ni mondo dialogue obedie ka pod lwete olil. Olil in the sense ni jo nyithindo manonegi, nitie kata nyithindo makawuono kete gazet embele mapoko yud nyaka sani. Ang'o mowache? Has he forgotten that he is the sole responsibility of each and every one of us in this country is bestowed upon his hands? Matine ni Recho kolal, tuwadoro ng'enia rais, ini wache ang'o ma Recho officers ni ok nyal yudo Recho. Ang'o momiyo Recho lal kawuono? Ang'o momiyo nyarawila gi nyithindo mano lal gi ok wayudi? Nyathi mano witi Derrick mano witi Juja. Up to now pok wayudo, an investigation is still ongoing. To pok oyud ni jomano wite sadi tang'o momiyo no wite kama kamano. Omiyo seche ma iluongo dialogue to de hero mara kata jatendwa mar Azimio mondo embe exonerate himself from all these issues, in the sense ni owe sirikal oluong dialogue seche mobiro nyiso waniya aluongo nikech weche mano wacho mokwongo corruption, this is how I've gone with it. Wach ma rule of law nuneno ka court orders mano miya sani asetiyo kaka no miya gi asetimo kamano nyocha biro irwa nyiso uni these are the austerity measures makao uneno ka action has been taken. Ok ni nyiso wani ni wadhi reduce a bill mar the deputy wife to the deputy president or his own Rachel's department. Tas waneno kantie supplementary bill machiegni mabende they are working on as we speak to kendo duogo gi another budget ma the very same offices mano nyiso wanango no kelo austerity measures on. So we are asking him ni yes we know for sure he has lost what we call social legitimacy. Matene ni jopiny ose ok nigi yie kuome, onge trust in this government. But constitutional legitimacy, that one we know he has. Koro wakwaye ni going forward, kapoko lungo dialogue moluongo on Monday ni. Can we see actions taken? The police mano nego nyithindwa ka mamoko waneno kate media, social media. Bende ginyalo mako gi mana kaka gimako nyithindwa mano dhi kanye, mano dhi parliament. That would be my partition. Erokamano ahinya. Robert Owuor wachni mogik mana mapiyo piyo ebonye 30 watieko. An dach nana mor gi gima timre sani. Nikech apani wang' ji oyawre. To siasa mwasega bedo kwa to go for a very long time. It has no place eseche wan go sani ni. Ene koro ka jotend siasa, waach ni jotend siasa. Debe nigi riek. Degi fwenyo ni sani kumwacho peni. Ntie tugo manwa tugo gachonja. Okonyal manage the situation now. To Kenya we are at a crossroad. It calls for leadership. Kaka giwache no. So, yes, eventually, tuwakanwa team. But first, before you kill Ilwong Jetwork, Mijio Bedgigeno, Nigi Milwongo no, brought him right. By action. Do the bare minimum. Team Mount John Chakna, Waromeo, Quadhi. Ingene samane gimajo Kenya wacho. Waromeo, Kikirito a stage, ni biuru wa chope stage, kawa waidhum tokwadhi. Waromeo, Chakve, Waromeo. Tomane gimajo Kenya wacho. Koranda ngis mnajotelo ni,
winjuru jo Kenya, winjuru joma piny gima jo piny wacho. Erokamano ahinya. Newton Ogada, wachni mogik kwatieko. Anapani wago erokamano ne youth magwa Gen Zs, gitimo maber mane ginyalo timo, and an pod akwayo ni gimed timo molo mane gisetimo mondo wayud changes, nikech aparo ni sirikand William Ruto en mane nyaka ji dhi ndara, ji go koko kuno, ji chikre, ji wach adier eko nyalo timo gimoro. Nyaka ne Gen Zs dhi ndara, Ruto kawuono wuoyo maber kendo aneno kochako keto gik moko in order. Mar ariyo, apani baba ne wiyo wiligi mano nego wachi e podium kacha. Gicha no chune go macha ne ok mare. Kecha nyalo paro sama ne babu chako wuono wacho ni what am I going to say? I have the clip. Koko chako wacho gik gora pani magi ne gik moko manembe no pore ni apoya. We really appreciate him in gik mosatimo ne country wa, but dialogue to atamore nyaka waket gik moko in order. Akwayo mana no wabedi gi kwe, police wenego nyithindwa nikech nyithindwa gi are fighting for the right of this country. Ok gi fight for their own right. Koro police momi tich rit jogi kaka ne wanouru pak chiengcha onge ng'ama nohinyore nikech police ne ok oba tiagas. Gibed jok masoba, girit jowa nikech mane gimiyo ndekgi. Ka ok kamano wakwayo ha maber ne pinywa mar Kenya. Erokamano ahinya Newton, Recho, Robert kachiel kodin Kennedy kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar mondo mi ubi wabede twak. Morin be naneno ka ng'isa kae ni piny gero gi wuoyo ok remo jothurwa. Makmana ni aoro ne baba kwayo ni obed motang' ahinya kik twag ni jo Kenya kwanza tigo kaka obadho mar tieke, wacho kata mar tieko opposition kod tieko Gen Z, then finally tieko weche matimore pacho ka. Akwayo kata kwae ni odhie mos. Ote mag Nyakwara Mugiajuang' thoth ahinya, kata kamano thuolo marwa emorumo okinyi makawuono. Erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachope giko mar twak marwa e chenro mar mbako romo. Elo nyawadwa Cleophas Oluoch mana ntiere godo odiochieng' makawuono. Akgoyo ni erokamano ahinya kuom neno ni Nyakwara Mugiajuang' oneno chenro marwa e yo maber. Ibed godo odiochieng' maber, oriti masani. Nyinga Joyce Oduor.